All right. Weke japuonjo do wede wacho ni migi thuolo. Wacho ni nitiere singo mar girimiti. Nitiere singo mar singruok. Makoro ng'ane wasingore kodi kwa kuongore ni ma wanyaka watim. To nitiere mebende wacha. Koka nitiere gik moko miparo ni nyalo timore kata mindiko mondo bi otim iluongo ni proposals. To doyo wede wacho ni gidwaro time thuolo. Wacho. Ng'eyo bati. Kisungu mi wacho maber. Wadigi kisungu mang'eny ma odoyo dwa nyisigi. In very simple terms, nitie gima iluongo ni social contract. Kichung' ma en oluongo ni covenant. Kisendiko gimoro e manifesto ni in 100 days wadhi timo kama. In 30 days wadhi timo kama. In 14 days wadhi timo kama. Mano contract mi sign gi jopiny. Ma odoyo bro wacho gi kisungu ni en covenant. Jogi 90% ogik mane gindiko ka ma wacho ka nachako ka pogitimo. Yani en ukora. En wuondo jopiny. En kipindi. Sani winjo ka wadwa ni wacho ni problem manitie ni ng'at gini ne onge Sirkal. Ng'ani the first term ado chako ni kaka negi chako. Negi rwako sati ma white to gikunjo ka red to red. Ka yellow to yellow. Ka blue to blue. Nen deputy president. Mo beda deputy president manyocha ka ji na ringa siasa pod nen deputy president. To giwuondo jopiny ni ng'ani ok deputy president. Ochopo ma Nyasaye oyie ni koro gikaw telo. Koro gise kaw telo ma giwuondo jopiny ni koro gigi dhi timre kama. Koro girado go. Wecho bedo matek. Nikech ng'eni jogi ng'ani king'iyo history mare. Ne wang'iso jopiny ni ng'ani mukora. Ng'ani jamriambo. Ng'ani jakipindi. Ng'ani en pauko makawa mawacho ni to ji noko winjo. Echakoro sani gidonje telo. Kipenjo gini echakoro usedonjo ka weche osedhi kaka odhini uchopo kanye. Gasi ni wacho ni uchopo kanye podi. Pod watenga. Safari hii en mar jo boda. Iseneno gi podi. Safari hii wadhi deal gi jo tine binyo ka giwacho ni gichane luongo nade. Mapiny kabiro malo chan luongo nade. Bottom up. Okinyal winjo gi ka giwache sani. Japuonjo do wacho bottom up. Mang'isi ni isewinjo gi ka giwache. Wacho sani. Sani ma atege Ramogi otoni bottom up. Bottom no. Pod ni bottom. Gima odonjo up en bech gik moko. Bottom chani mina kacha. Bech petrol ni up. Bech chiemo ni up. Bech stima ni up. Kila kitu ni up. Sani ukijali winjo gi ka giwache bottom up. Mano is where the problem is. Okay. All right. Nyaki bed ne bati. Kise sign contract gi ng'ato. Consideration cha nyaka bedi. Consideration ni gima ni wacho ni nyaka tim cha, singo cha nyaka bedi. Okay. Emo mi wacho ni onge singo ka. Ma en ukora, en miriambo, en kipindi kimayo Jokenya. Japuonj sido we. Ing'eyo ni wach mar